it's G to G, government to government. Government to government. Mokrani koro jatend migo mochung' weche iwacho ni jatend migo mar foreign affairs, jatend migo mochung' weche mag ohala Diki Nyanjui. Yes. Giman joge gi. Gi jatend migo mochung' ne East Africa community. East Africa community. Yes. Giman joge gi gidhi sumparo. Yes. Gijo weche gibede mantiere piny Tanzania. Mantiere piny Tanzania. Gibed piny. Gilosi. Ang'eyo ni nyoro nye tarik adi? Nyoro nye tarik 31. Tarik 30. Nitie gimiluongo ni nitie council mar finance, it's something to do with finance council mar East Africa, sectoral finance council. Manye obedo kanye ging'iyo kaka East Africa osebedo katimo e weche mag ohala gi tudruok. Tigen gitimo ma to kare Tanzania nigi pache kocha. Nitiere buche bilago bro bede chakre tarik kendo 4 nyaka 7 kuonde go dwe mar 8. Apan sama buche gi nitie to what take advantage mondo mi watem waloso osiep. Ingeni okinya wacho ni okidwa winjre gi jirandi. Yes, nikech samoro kiny weche okethore to ng'aminya chopo kuome immediately en mana jirandi no. Koro kikidag ni okwanya dag no kwa winjre gi Tanzania. Winjruok nyaka wanacha, winjruok nyaka waket motudore mowinjore maber. But ok chun dak maonge kelele. Koro dak maonge kelele. Koro dak maonge kelele ni en ni wachak manyo osiep kuonde mamoko. Kuonde manye dipo ni jo watere oelni gi kocha wachak manyo to ginyadhi kure. An kadie ni kwa manyo space kata mana Somaliland ka. Yes. Kwa dhi Somaliland ka. Kwa dhi yudo kuonde mwanya tere oelni gi. Jo wamanya timo oelni gi kuonde mopogoro e Tanzania. Wachak manyo to be ginya timo oelni gi Rwanda, ginya timo gi Djibouti, ginya timo gi DRC Congo. Wachak explore kuonde mamoko ka Tanzania obedo hostile. To mano kumono watimo negotiation. Yes. About ni PS mano mar foreign, mano mar East African community, nikech ben wantiere gi PS mano mar East African community. En bende poka winja duonde. Mano Dr. Karugu. Dr. Karugu nyo loso and nyaneno statement ne. Dr. Karugu bende loso mana ewi East African community. Winjruok makare. I think apani bedo ni Kenya is becoming too diplomatic. Jomoko kaw advantage. Yes. Kenya is too diplomatic. Debed ni Kenya en China moro. Ma America keto ne tariffs. Toko ni okay. Chakre ka uono, uketo tariffs 60%. Waambe wangawe 60%. Kuro kako medo idhe kako medo idho. Nung'ocho pukuma America no yie modok piny modhi negotiation table. Kadipo ni Tanzania otamore winjo kwayo mar Kenya. Ingeno okoket because oket ne Kenya kende. Oket ne pinje mamoko bende. So Kenya bedo ni Kenya is the hegemony in East Africa ka. Miyo gibedo gi duol pinje mamoko rito winjo to Kenya wacha ngo. Koro gibro follow suit. To sama gitimo negotiation ni ginyatime either bilaterally kata multilaterally. Ginya amua nino ma watim negotiation ni gi Tanzania kaka Kenya kata watim negotiation ni kaka East Africa community giluong Rwanda, giluong Burundi, giluong South Sudan, giluong Somalia, East Africa te ubed piny tuwo gi Tanzania. Mano kore miluongo ni multilateral. Koro twako ingo ji ariyo. Yes. Koro katwa sengo jare koro kumubede multilateral ni Kenya nya amua ni no kata East Africa nya amua ni watim gini multilaterally kata watime bilaterally. Time bilaterally nyalo yao mana gateway ne Kenya kende. Tanzania nya waje ni okay okuma nyo waketo ja wagole ne jo Kenya. Tipan koro odhiti mangone jo Uganda, jo Burundi, jo DRC Congo. Koro gima bere ni wa approach gini multilaterally kata kwa wanya approach bilaterally to wangini at the end ere kaka wanya ropin jomoko mani East Africa ka mondo mi wabed ni wanya bedo one undivided community.